en chakruok mar dwe manyien mano tarik 1 dwe mar ariyo e higani mar 2025. Ageno ni ichake maber gi ngesoni kama bende wantiere koda weche mopogore opogore matimore e paw siasa ma pachoka kanyakla kod dongruok mabende nitiere e gwengewa ma Kaluo. Weche mag ndhicho, lal kod nek mag oganda pod ogotach kawuono ka familia moko pod manyo ringre joge mano e City Mortuary. Jotelo bende dwaro mondo sirkal ochiw ler ewi nek kanyakla kod ndhicho mago mag jopiny. Kopogore kod mano ero nitiere lokruok mar telo e mbalariany ma Moi, gino mabende oseriti kendo iketo geno nito be lokruok ma kamendie dhi chiero bende biro duogo mbi mar mbalariany no. Kopogore kod mano mago e weche magi e weche ma wamiyo pek. We've been going through a lot of pain and I don't know when this will end. So sijui mbona tunashinda tukizungushwa every now and then. Kama wako hapa si tupewe tu mwili twende tuzike and then that's it. Familia joma chich ni ringre joge nitiere City Mortuary pod manyo duoko kaka wuono ochako gomgi ma onge duoko no. Nafas magi dwa bedo go sani en by election kato mar ariyo ging'iyo ni to 2027 election dhi timore nade. Kik ng'ato wuondi Chris 2027 osechopo kama chiegni ahinya. Bende commissioners manyien mag IBC dhi bedo gi thuolo moromo mar chugo ute chung'od bura manyien motelo ne yiero ma higa 2027. Kiwuotho e chiro ni te miluoro e chiro ibiro neno ka chiro lila ahinya kendo takataka oket kama chiegni gi kama chiemo nitie. Wan gi takataka kachacha, wan gi pi mwatiyo godo, pigno wamodho, pigno waluoko gik michamo. Jamni machamo mwandugi, kuo, mudho kod lil mar chiro miyo johala e chiro maholo wich bar maduong'. Ilongani Jaelieta, jaloko marwa en Belinda Phillips. Parbende ni wechegi iluoko kalo e mbui magwa mago mag Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Ote magi bende nyalo cholo na kokale yor ote machok ma en 2-3-0-0 machiegni. Ndalo 45 koro nyaka ne ringre moko ter e karkano ringre ma City Mortuary bore Nairobi. Ndalariyo mokalo ringre ariyo nofweny kaka mago mag Martin Mwau kod Justus Mutuma. Kaka jafao marwa Efi Nyakidi lero, anyuola mag Steve Mbisi Kavingo kod Kaleni Mwema kata kamano pod manyo wedegi mane ondhe kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo mondo ging'e chal margi. Bende ogotache City Mortuary kende entiere kod sigana ni matut. Odiochieng' machielo e kar kano ringre ma City Mortuary. Gilit, kuyo kod pek e chunygi. Anyuola mar Steve Mbisi kod mano mar Kalani Mwema nochako chopo kapod gin gi geno ni ginyalo fwenyo rowerego. Kata kamano ne ok giyudo thuolo mar timo kamano. Tuliambiwa tukuje huku leo na kufikia sasa mkiangalia huku kote kumefungwa. Hakuna mtu anatushughulikia. Tumekaa hapa kutoka saa 1. Tukijaribu kuuliza tunaulizwa kwa nini tulikuja. It's been a long time. We've been going through a lot of pain and I don't know when this will end. So sijui mbona tunashinda tukizungushwa every now and then. Kama wako hapa si tupewe tu mwili twende tuzike and then that's it. Kwa machielo, jatenduond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kachiel kod Eugene Wamalwa ma DAP Kenya kod josiasa mamoko bende nochopo mar chung' kod anyuolago kendo medo sundo piny owacho mondo chiw ler e wi chal makama. Koloso, Kalonzo wacho ni en tij sirikal mar fwenyo ni en ng'a matimo timbe mag njore kama kendo mondo kaunegi okang' mager mar chik. Mauaji haya yamefanywa na watu ambao wana uhusiano ama wajulikana wao wenyewe, kikundi ambacho kimekuwa na hiyo tabia, na hata kama hakijulikani ni jukumu la serikali iliyoko mamlakani kulinda wananchi wasije wakawa abducted. Omedo siro paro mar jatend migao ma jotije sirikal Justin Muturi mar chuogo aput manyalo timo nonro kendo rango matut tim mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya. I propose that the Law Society of Kenya takes the lead in the formation of this commission of inquiry, because we can't leave it to William Ruto because he's an interested party. Kaluwore gi Senator Makitui Eric Wambui,
Nitie ringre moro ma bende nokele kar kano ringreno tarik 18 dwe mar 12 higa mokalo. To nyaka sani ler mar ringreno ok ong'ere kata obedo ni norwake buk. Actually, there is a body that was brought here and it's on the record. Alongside the body tagged 2390, there is a body tagged 2360, which even the morgue operators are unable to say where that body is. It's on the record, but nobody knows where the body is. I feel that there is a scheme, and these bodies are being released piecemeal. I want to believe that possibly all the bodies are actually here, but they are doing it in a time, in a manner. When they feel to release a body, they release it. Korka kore, jatend duond bura mar DAP Kenya Eugene Wamalwa ochiwo pache kowacho ni josiasa mosebedo ka wachelela ni rowere ndhiore kendo lal kigin nyaka koro chope nyim doho mar mondo mi gichiw ler. Certain leaders in the broad-based government who are alleging that these Kenyans are abducting themselves, and some of those have been summoned to court, and let them come and shed light. Led by Kimani Ichung'wah, Francis Atwoli, Didmas Baraza, Kenneth Lusaka, and I think we had Waluke and others. Today we asked them, did Justus abduct and kill himself? Did Martin abduct and kill himself? Anyuola mar Steve Kavingo Mbisi kod mano mar Kalani Mwema pod nigi pek e chunygi mani ok ging'eyo chal mar wedegi. Dwachgi en mar mondo miyo piny owacho ochiw ler e wi roweregi manondhi kendo lal godo. Efinya Kidi, Ramogi TV, City Mochari, Nairobi. E wach machielo ma bende chal gi manire ni chakre lal mar Brian Odhiambo mane en jalupo e nam ma Nakuru tarik 18 dwe mokalo. Familia moko bende koro osewuok oko ka giwacho ni joge nowito ngimagi e yo moko yangore kama moko ogomo hiny ga pisas mag bungu marito namno. Gimanyo duoko kendo ratiro ne familia gi. Isaac Okech nigi sigand jolupo kod familia gi. Okinyi mang'ich. Wuok e boma ma Nakuru ka ochimo dala gi Kevin Ganire modak Baruti 41. Wai gi Kevin rwako wa e odni ma Kevin nodak e kuom higa achiel kapok oromo kod tho mare nam ma Nakuru kama ne gidhi e lupo. Mtoto wa dadangu akakuja akaniambia leo aunti amesema haendi kazi kwa sababu mvua imenyesha. Mimi nikamwambia aje twende kazi. Tukatoka hapa na yeye tukaingia kwa park. Si kuingia kwa park, tulienda tukaingia kwa maji. Yeye akapanda saidi ya dip, mimi nikapanda nikaenda saidi ya kinara. Wachore ni Kevin ne owito ngimane lweta pisa mag bungu ma Nakuru tok make ka olupo. Kevin manager higni 19 ne korka otieko sombe mar skund sekondar. Mimi kusikia makelele nikasikia boti imeguruma. Nikajaribu venye ningeweza kuja kumuita, nikaona sitaweza kufika huko juu. Kufika hapo chini kwa miti nikaona hii boti kulingana na venye imekuja itanishika. Boti ilikuja ikampita, ikarudi tena nyuma. Akasema ndio hii gasi iko hapa. Mkubwa naye akasema aje shike wieke wapi? Kwa boti. Kilomita machuok kowuok kae, familia machielo bende yuago Samuel Maingi manena machiel ma Nakuru. Jen Maingi pod nigi lit e chunye kuom wito nyathi nyamin gi mane lisasi onego tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo. Alikuwa anaenda kutega samaki huko Lake Nakuru. Sasa ndio walienda wakiwa jamaa vikundi hivi, alafu wakauao wakiwa wawili, wengine wakaweza kutoroka. Sasa venye tulijua, sasa mimi nilimpigia simu, nikapata simu yake ni mteja, nikaenda kwenye anaishi, nikapata dirodi wake, akaniambia Maingi ameuliwa. Familia mar Samuel Maingi kaka familia mamoko kaka mar Brian Ochieng kwano lal gi lweta pisa marito le bungu e nam ma Nakuru. Nek ginomiyo jodak ma Bondeni, Manyani, Flamingo kod Kivumbini bago ng'anyo mar ndala boro ka gidwaro ng'eyo kama Brian Odhiambo nitiere. Alikuwa ameandikiwa walikuwa na pisto hao wawili, lakini sisi hatukuona yoyote. Hata ili wangemshika wampeleke kotini, ili tufuatiliage tukijuaga ako huko.
Ndio sisi tulikuwa na uwezo wa kufuatilia hiyo maneno ya huyo mtoto, tukasema tu ikae tuzike tu mtoto, hiyo machozi yeli tuondoke. Moko kuom jolupo enamni bende nigi hinyruok maricho magiyudo e lwet apisago. Moses Olwenyi, wuon nyithindo 4, en achiel kuomgi ma owe gi rem e dende. Wakakuja na marungu na pipe. Sasa hiyo pipe nakuwa ndani, wire ndani. Wakanipiga, wakatoa nguo zote, wakapiga mpaka mguu, chini ya mguu yangu. Wakasema wacha ikuliwe na fisi. Ilikuwa saa 4 ya usiku naelekea saa 9. Wakaniacha hapo hivyo, wakasema waya hawezi fika kwa waya. Isaac Okech, Ramogi TV. Kaluwore kod weche gi jotend kanise kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mamalo kod jotelo duto moyiere pacho kae ochop singo mane gichiwo ne jopiny e yore dongruok e kinde ma bende gikwedo ndhicho mag oganda. Wawinj matut kuom Jojuma. Jotend kanisni gimoriko ni wuoyi kendo masidho Bishop Boniface Abanga kaka jotend kanisano ma Pefa e gwego mag South Nyanza ne ok gimor kod yo ma indhiyo goji e pacho kae kaachiel kod yo mathoth jotelo manie yier koro timo tijgi e pacho kae. Wakwedo nikech onge tiende mak ng'ato lal kode, to moloyo ni jomolalgo moko kuomgi bende nego. Ok wayie ni ng'ato nyalo nego ng'ato nikech ngima marwa en gima Nyasaye okete nengo mamalo ahinya. Okinda ne wane kaka kanisa ok gibiling ka piny owacho ok tije yo makare, kabindo kwedo weche ma osebedo kaliekore ni piny owacho mamalo osesoyo kanisa ofuku. Wan wang'eyo ni kinde ka kinde ok wa campaign ne ng'ato. Wan wanyiso ji qualities mag leadership mondo jo Kristo wa otim yiero ka gidwaro yiero jotelo manigi qualities. To ne nitiere kanise moko manokawo sirkande ni moa e polo, mano wachgi wan ne waonge wachno. Jotend kanisni gi e kaunti ma Migori wacho ni ok gibiling ka piny owacho kod jotelo mane giyiero ok tinegi makare, kako machielo bende gikwedo siasa momondo e kaunti ma Migori. Pingo makata debed mana ni wan bende ne wago ombulu e sirkande to pod ne wapinga nikech adieri nyaka wachungo. To kata ma bende ber nikech yiero machielo biro kikwatim kosano makanise uloko kuonde ma campaign kikuyie. County ma Migori political class ukuodo wiwa, gimomi ukuodo wiwa upogoru to jomoyieru tachiel. Jakom ruogo ma Bisobe e kaunti ma Migori e Sau Jobando ne wani ok gimor kod kaka thoth josiasa e kaunti ma Migori koro donjo e siasa momondo kar mondo koro giti ne jopiny manoyierogi. Sani kor kularo positions ng'ato ka ng'ato ng'e kama notweye, raia manotweyo, ka raia notweyi kaka MCA titich MCA, ka raia notweyi kaka mbunge titich mbunge, ka raia notweyi kaka women rep titich women rep. Ayiero ni ukelnwa development. Siasa dwadhe marach Migori ka nikech instead of nyisowa uru duto te development to unyisowa teko magu. Jotend kanisni giwacho ni ok gibiyie mondo ko josiasa dhi nyime kod siasa momondo e kindeni ma onego giti ne jopiny. We are praying that our politicians must know that when they were campaigning, when they wanted those big positions that they wanted, they gave some pledges to the society. Some of them gathered up pastors together and bishops, and they gave some pledges. We are waiting to see whether those pledges is going to be done. Bishop no motel ne kanisa no ma Pef bade manyanza Boniface Abanga mane osidha yanga to korka kore ne okware ruok e kanisa no ma Pefa. Mana kana chako chima no yera ka ochone jo kanisa mapod okere, joalo mapod okere, leadership was get in place kake neno ane. One, I am the regional bishop. This is my deputy regional bishop. What did you? Kanya so mi wangwano giga uchiel. Koro ega uchiel okang ni bedo oko. Idhi mana inyuru ki bedo oko ega uchiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol manyien matayo mbalariany ma Moi ochako chendo mar kelo lokruok e ten mbalariany no gi geno mar chiere e thuolo machuok mabiro. E lokruok ma kamano ngire Kiplagat Kotut e makoro en vice chancellor manyien e yor kojolo ka jalupne mochung' ne chendo mag somo en ngire Ongeti Haemba. Kiplagat okawo kar vice chancellor machon Isaac Oskey ma ore yweyo mochuno kuom thuolo madweche 8. To kaka Simfos Okinda lero, duol manyien motelne kod ngire Noah Midamba
osingo mar biro timo duto manyalore mar chiro mbalarianyno. Jomachiel tok chako tich ayanga, duol manyien mar mbalariany ma Moi koro yiero jotelo manyien ka moko kuom jotelo machon oriembie tich. E lokruok ma kamano Ngire Kiplagat Kotu to yier kaka Vice Chancellor Yor Kojolo, ka Ngire Haemba Ongeti e jalup Chancellor motelo ne chenro mag somo kod ngima jopuonjre Yor Kojolo. Haemba Ongeti is a professor of curriculum and learning design. He has taught at secondary schools, colleges, university since 1980. Kiplagat is a distinguished academic leader, a researcher, administrator with over 3 decades of experience in higher education. He currently serves as Deputy Vice Chancellor for Academic Research and Extension at the Embu University. Vice Chancellor machon Isaac Kosgei ore yoyo mochono madweche aboro. Kamano bende jolupne ariyo Ngire Isaac Njuguna Kimengi mar chenro mag somo kod Ngire Kirimi Kiriamiti mar chenro mag telo kod timo nonro ore yoyo mochono bende. The Vice Chancellor, Professor Isaac Kosgei, began his 8 months annual leave on Thursday, January 30, 2025. Secondly, the Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension and Student Affairs, Professor Isaac Kimengi, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. Thirdly, the Deputy Vice Chancellor, Administration Planning and Strategy, Professor Engineer Henry Kiriamiti, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. Kane giloso kod jofwambo e kinde yango lokruok ma kamano, telo manyien mar Moi osingo mar timo duto manyalore mar chiero mbalarianyno. And I want to give my commitment as an individual that I will put in everything that I have picked over the last 3 decades of working in the university sector to ensure that we actually deliver on the assignment ahead of us. As an individual, I will stand on the shoulders of the founders of the university, predecessors, the people who have been working, the people perhaps whom we are replacing now, so that we make sure that we build an even better institution. Midambo lero ni gin kod chenro mopie mar loso omenda mar chiro mbalarianyno kamoting'o manyo kony kowuok kuom oganda maniwe chiegni kod mbalarianyno kaachiel kod chuogo thuolo mamoko mag ohala mabiro loso negi omenda. We are going to be looking at the community support, how harmonizes that, and then look at community and all the stakeholders together. Now, when that is all in sync, and relationship with the government will become very effective. Wachni osir kod jagoro mongirore migao mar somo mamalo Beatrice Inyangala. From this alumni network, we know that we shall raise resources to help us turn around Moi University. We intend to restructure programs to ensure that students graduate on time, to rebrand the university and enhance its profile so that we can double the enrollments from the current 23,000 to about 50,000 students. Duolo koro singo lokruok e mbalariany thuolo mar dweche 3 mokwongo mar tijgi. Simfruz Okinda, Ramogi TV. Banga put madhi manyo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiero IBC chamo moma kendo singo mar miyo jo Kenya commissioners manyien e ndalo 60 mabiro tanga koro lokore e ng'iyo ting' mochomo IBC. Ute chung' od bura 3 kod wards 7 osebedo ma onge kod jod bura kod MCS magi kuom thuolo malach e kinde goro mar kiewo mag gwenge bende nonego tim dwe mar 3 higa mokalo kaachiel gi ikruok ne yiero mar 2027. Be IBC dhi nyalo chugo ute chung' od bura manyien motelo ne yiero ma 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino menyono wich bar mar commissioners manyien mag IBC. Gikone to oganda jo Kenya nyalo bedo gi geno mar yudo commissioners manyien mag IBC bang' rito kuom thuolo mohewo higa achiel. Mabiro bang' aput mar manyo commissioners manyien motelne kod Dr. Nelson Makanda chamo muma jumani kendo singo mar miyo oganda jo Kenya commissioners manyien e ndalo 60 mabiro. Poni aput mar Nelson Makanda ochopo singo makamano, janon weche mag siasa Michael Agwanda menyo ting' mapek mochomo IBC.
Kidhi donjo kacha to the first mandate any by election itimo ginade. Nitie kuonde moko ma MPs nyocha otho, moko MCAs nyocha osetho, to pod gionge gi MP, gionge gi MCA. Mar ariyo en weche mag ng'ado piny, kata medo constituency kwadwa kele mayot, kata golo constituency moko kwadwa kelo mayot, kata medo ward. Kaluwore gi Michael Agwanda kod jonon siasa mamoko, wich bar maduong' maramo wi IBC en goro kiewo mag gwenge manyien motelo ne yiero maduong' mar 2027. Kaluwore gi chik, chenro mar chugo ute chung' od bura kod wards manyien nyaka tim higa achiel motelo ne yiero maduong' mabiro mano dwe mar 8 higa manyien. Bende thuolo ma kamano dhi romo chugo ute chung' od bura kod wards manyien kose. Nafas magidwa bedo go sani en by election, kaeto mar ariyo ging'iyo ni to 2027 election dhi timore nade. Kik ng'ato wuondi Chris, 2027 osechopo kama chiegni ahinya. Nyiso ni mpango teka gisedonjo ofis, gidwa ng'iyo ni to jogi gin joma nade, to be ginyalo hold election, ginyalo timo election kata yiero maber, ma transparent manyalo winjore. Mano e gima dhi thago wigi ahinya. Ballot papers dhi wuok kanye. Poni IBC orem goro kiewo mag gwenge motelo ne yiero maduong' mabiro, Ong'weng'o pod oliero ewi ute chung' od bura 27 man kod kwan matin mag jopiny, ataro mar chik madwaro ni kar chung' od bura nyaka bed kod kwan mag jopiny ma ok tin ji 164. Okil Kamaloka Evans Ogada wacho ni ute chung' od bura go idhi ketho motelo ne yiero maduong' mabiro. Yiero mabiro ok gibi exist. Wan gi od bura machalo Kandara ma the only safeguarded temporarily for this election manokaloni, but we were to demarcate the whole country fresh kwatiogi census ma 2019. Moko kuom ute chung' od bura ma inyalo ketho gin Budalangi, Vihiga kod Mount Elgon mayudore e imbo mar Kenya, Mbere North, Ndaragwa, Kangema, Madhioya, Mkuruini kod Tetu mayudore e gwenge mag Masawa. Mamoko gin Marakwet East, Keiyo North, Mogotio, Samburu East, Turkana North, Eldas kod Tiati mayudore e gwenge mag Hoho mar Okak. Tie parameters ma watiyogo mondo walosgo od buche mantie piny ka, watiyo gi population, warango land size, nitie parameters mantie within the constitution and the law. Koro yudo ni a good number of these constituencies or od buche gi ne nigi ji manok. E gwenge makadho wadh nam chumbi, ute chung' od bura ma inyalo ketho gin Voi, Lamu East, Undanyi, Motate kod Bura. Ute chung' od bura mamoko ma bende inyalo ketho gin Isiolo North, North Hor, Laisamis kod Kuria East e kind mamoko. Michael Agwanda leronwa okang' mar chugo ute chung' od bura kod wards manyien, kaachiel gi gigo ma onego tim e konyo IBC goro kiewo mag gwenge e yo mayot. Delimitation ni kata weche mag kiewo mag ward, kata mane mawinjore mayot, kata constituency, nyaka IBC dhi e gweng' mabed piny gi ji. Ahinya kendo nyaka gidhi Kenya Bureau of Statistics, kumu kao data kata numbers mag ji, kata kweno mag ji mawacho ni jogi omedore maromo kama. Ahinya be nyaka ging'i ni to gimiluongo ni census janowacho ang'o, to bang' higa ne ji dhi medore maromo nade. Kaeto gibiro to gibedo gi jopiny gimiluongo ni county hall kata town hall meeting. Gibede hall to giwacho ni kade bed ni wadwa ng'ado piny ni nikech koro constituency nikech koro ji ng'eny, uparo ni ong'ade nade. Mano part of it niluongo ni public participation. Ma commissioners kabiro kendo winjo gik ma ji wacho te, kaeto gibiro Nairobi to ging'ado on the basis mana kake jopiny ne dwaro. Onono ni commissioners manyien mag IBC odolo bad sedegi ne tich kendo chuogo ute chung' od bura manyien ere ber ma medo ute chung' od bura dhi kelo ne jopiny. Mokwongo medo jotich mang'eny e iye. Kanyo to un gi MCRA achiel, koro imedo MCRA. Nyiso ni ka county government nyocha miyo mana pesa nikech ne un gi MCR achiel, koro gidhi double, giketo pesa cha obed diriyo. Nyiso ni koro dhi nwang'o pesa mang'eny e gweng' achiel, manyocha nwang'e pesa mana dichiel.
constituency to ng'ado constituency no bedariyo nyiso ni pesa wuok malo diriyo kendo constituency achiel manyocha nwang'o kata $100,000 koro dhi nwang'o $200,000 gima $200,000 nyalo timo kuma nyocha $100,000 tiye ng'eny nyiso ni development kata dongruok dhi bedo diriyo kuma nyocha development kata dongruok otimore nade obedo dichiel sama jo military kata jo police gi jo army dhi kawo ji kanyo cha ginyalo kawo mana ji 10 kende constituency achiel cha koro gidhi kawo ji 20 nyiso ni nafas mar ndiko ji koro timore nade omedore. To bende oganda Luo ni kod geno mar yudo ute chung' od bura manyien adi. Oganda Luo Homa Bay nowinjore Ndhiwa ong'adi Karachuonyo ong'adi. Ang'eyo maber ni Siaya nitie constituency achiel miluongo ni Alego Usonga nowinjore ong'adi. Kae to kibiro Kisumu nowinjore ong'ad Kisumu Central nikech Kisumu Central duong' kabisa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mano ripod noero mar Chris Owino makoro tero akendie e yweyo wa mokwongo 24 dakika mosekalo tok sa achiel. Prince Nameless wacho ni Ramogi ler kabisa. Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo iwacho ni mor kod Ramogi TV kod weche manyien mabende gikelo kata wakelo gi kinde machalo kod amendie. Ramogi iwacho ni kanisa onego chung' motegno kendo ng'i ratiro mar jopiny. Otieno maber ne engineer Oseso kwach ka intere Dandora phase 5 erokamano ahinya. Iwacho ni jatend piny pimo pach ji owe nego nyithindo kik opar ni en ongima nyaka chieng' nyako oluor ngima mar dhano. Erokamano ahinya. Ochola Agulu iwacho ni kintiere Mombasa. Erokamano ahinya kuom ote goeko. Wadhi mana e yweyo machoka waduogo to pod wadhi nyime gi weche mamoko kik idhi mabor. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 kata inyalo timo oda mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Matama yweyo konya sebiro koso dibedie kwero emana ketho kona asebiro los kodawa baba neno matekui. Mondo mi yud wenda mar kaka sikiza tune mari idio *812 *784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Param, ino kine kaka launi ok ber kata ng'ama princess ok nyal rwako, onego rwak gima pek to kendo nitie gi gik moko mang'ilni, right? Waya mahalia. Anase wuoyo kodi ding'eny ahinya. Koro ano kadwa ni wuondri ka ini riek. Oka kwelo. Kaonge gimoro amora ma ini kwalo kae, wachna ere kaka tigoni oyudre e bag mari. Awacha dier, akia kaka tigono obiro e bag mara. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Machiegni kendo anyuola wede kachiel kod osiepe kawuono chope nyasi mar kopo mogik mar Kanja Waruru ma en owadgi Wachira Waruru ma jata tije maduong' mar Royal Media Services mendi notimore dala gi maidore Chaka e kaunti ma Nyeri. Mosindo Kanja Waruru omedi ywa kaka jal mane jahera mane ohero kelo kanyakla anyuola kachiel kod osiepe. Jeso Duor gi ler mathoth.
E gwenge mag Chaka e kaunti ma Nyeri, lit kod kuyo okwako anyuola, wede kaachiel kod osiepe e nyasi mar kopo mogik mar Kanja Waruru, owadgi Wachira Waruru, jatatije maduong' mar Royal Media Services. Mosenindo Kanja Waruru omed yuag kaka wuoro mane ohero minode, nyithinde kaachiel kod familia mare duto. He was looking forward to years of retirement for me. Years filled with laughter, with travel, more cruises now that we'd enjoyed our first one. The joy of watching children and grandchildren grow. It's hard to believe that those years have been stolen from us, that our time together has been cut so tragically short. Kanja lived a full life, defined not by the years he spent, but by the impact he made. His was a life of generosity, adventure, and unwavering loyalty. He gave freely, loved deeply, and left a mark on every person who had the privilege of knowing him. Wachira Waruru oyuago wadgi kaka jal mane oher gi osiepege kaluwore kod kit hera ma en bende ne onyiso osiepe. It's only after he passed away that we realized just how many people had a special place for Kanja in their hearts. We knew he had a big social network. We knew he knew people. But it's, as my brother Gitonga was saying, it's just now we are marveling at just how Kanja touched many lives. When Gary Mahehu and I returned from India on Sunday with Kanja's body, we were shocked at how many people we found at the airport. There was a parking and almost security crisis at the airport. So many people came to receive Kanja's body. The turnout at the church and the turnout today are all just a testimony of who Kanja is and how much he was appreciated. Osiepe mosenindo Kanja bendo yuage kaka jal mane ohero neno ka jomoko mor kendo thothgi ne ohero manye mondo konygi e sumo paro maliw. Kanja was a man that I consulted for every decision that I made in my life. We talked, we were friends, we were good friends for 60 years. And he was my wingman and a fundamental pillar in my life. Nyasino mar kopo mogik mane oyuor kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, jakom kambi tudruok mar Royal Media Services Dr. SK Masharia, jalup jakom mar Royal Media Gadhoni Masharia, jatend weche tudruok mar Royal Media Fred Afune, jatend jochung weche Linus Kaikai, jatend migao mar pur Mutai Kagwe e kin jotelo mamoko. Mosenindo Kanja Waruru oyuag kaka jal mane ong'eyo riwore kod ji duto ma ok odewo hikgi kendo kit mor gi buonjo mare biro dong mana kaka rapar. If I had not met somebody who knew Kanja and whom I sent and came, it would never have happened. He's sorry that we have never met again, actually, because somehow my movements always get limited. Kanja was indeed an incredible man. Kanja was a man like none other. He would fit into any sector of our society with ease and make you feel comfortable in any scenario, in any occasion. For the many insights about this man, all those letters he wrote, one thing that was constant is they were always about someone else. Is Mageria okay? Is Gitonga okay? Is so-and-so doing this? I think here lies a great human being, a person who cared for others and family. And I think that is his greatest legacy. Kanja Waruru nowito ngimane tarik 23 dwe mar achiel higani e piny India kama ne oyudo thieth bang' kane oyude gi tuo kansa. Kata obedo ni wuodh Kanja Waruru e piny kae orumo kamano, kite mar bedo jahera, jal mane oketo familia mare mokwongo ne moheo kata ngimane, pod ibiro bedo kaka rapar ne wede, anyuola kaachiel kod osiepe makoro weyo chien. Joyce Oduor ne Ramogi TV, Kiganjo, Nyeri County.
Okang' mokaw gi sirkand Amerika mar chungo kony e chenro mopogore ne pinje mopogore e piny mangima osechako kelo midhiero pacho kae. Sani koro sirkande ma kaunti kama ni chenro makamagi time ochako ndiko oboke mag chunge tich jotije manitiyo e bwo chenro makamagi. To kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero, jotije moyudo midhiero makamagi olero luoro magintiere godo bang' piny Amerika chungo chenro magisebedo ka gisiro. E kinde manochamo muma mar apis, jatend piny Amerika Donald Trump nochiwo chik mar ndalo 90 machungo kony ma piny Amerika osebedo ka cholo ne pinje mopogore opogore e piny ngima. Nyaka sani jotije mosebedo ka tiyo e kembe, riwruoge kaachiel gi chenro ma isiro gi piny Amerika osechak chiwnegi oboke machungo gi e tich. Kaluwore gi ote mochwal gi jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Homa Bay Laktar Kevin Usuri, giyudo ote kowuok kuom riwruoge ma gisebedo ka gitiyo godo machiegni moriwo LVCT Health, USAID kaachiel gi CDC mayango ni gichungo tijegi kaluwore gi chik mana tend Amerika uchiwo. E kinde ma gichungo chenro makamago, giyango ni pod ginono kaka chal mar wach makamano biro bedo. Ote machielo ochwal gi sirkand kaunti ma Kisii kotelnegi kod director mar thieth Laktar Richard Onkware malero ni jotije duto mosebedo ka tiyo e bwo chenro mosebedo kisiro gi piny Amerika tijegi ochungi. Kata kamano, oboke no yango ni jotijego ibiro chulo sachgi mar dwe mokwongo mar higani. Jotije okwa mondo duok masinde duto mana gitiyo godo e bwo chenro mopogore opogore. Sirikand kaunti ma Kisumo bende ochapo e oboke chenro machungo chenro mag siro thieth mag kute mag ayaki mong'ere kaka HIV Comprehensive Care Centers mosebed ka ichwalo e subtende mag level 2 kaachiel gi level 3 mantiere alwora ma Kisumo. Thieth ne oganda mantiere gi kute mag ayaki ibiro time clinics mag outpatients kendo ibiro bed ka ichiwo kod jochiw thieth. USAID bende olando ni jotije duto mosebedo ka tiyo bwo chenro mar Fahari ya Jamii bende otere yweyo mochuno mar dweche 3 maonge chudo chakre odiechieng' ma kawuono. Chik makamano koro thiro chenro mag tije mosebed ka ichwalo e mbalariany mopogore opogore kaka mbalariany ma Nairobi, bade ma Kajiado, Kiambu, Nairobi e kind mamoko. To ok en migawo mochung' ne thieth kende ema oyudo midhiero makamagi. Grub rawere mong'ere kaka Kisii County Youth Development Forum en achiel kuom grube ma ok bi yudo omenda kaluwore gi sir ma gisebedo ka giyudo kowuok kuom USAID. Jotije kae dhogegi omoko bang' yudo ripot mariembogi e tich. Nina mbari mingi ya watu sana imeadhirika, na kwa kijumla naweza sema ya kwamba kwa sababu ingesaidia watu wa Kisii, naweza sema ya kwamba imeadhiri jimbo lote la Kisii, na hasa si mtu mmoja tu but jimbo moja la Kisii liko katika mashaka sahihi. Kama mimi mwenyewe nilijua I'm not going to, maisha yangu itakuwa the same vile ilikuwa kikazi, kinyumbani, pia itakuwa imeadhirika. Si mimi peke yangu but pia wale watoto ambao walikuwa na benefit kutoka kwa hii program. Kata kamano, sirikand Amerika nolando ni ginyalo loko chik makama ahinya to ne kony mag jachiwo mar reso ngima oganda. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Johale chiro maholo maidore kaunti ma Kisumu yuago midhiero mopogore mogotache chirono koke chido mar alwora arita kwe mang'ao kod yore maricho. Kuom mano gidwaro mondo tend kaunti ma Kisumu donjre e wachno mapiyo kaka nyalore. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo chirono kendo miyowa ler mathoth.
E chiro maholo mayudore tong' Kisumu West gi Seme sub-counties, joala e chirono koro yuago reyo e wi midhiero magikalo e piny maru, wach mamiyo giwito geno kod chia mar dhi nyime gi timo ohala e chirono. Giwacho ni gedo mar chirono rach mokalo ka jamni bende kaka diek gi rombe laro kodgi kendo ketonegi mwandu. Bende ler mar chirono en gima sani kelo luoro kendo keto ngimagi kuma ng'aw mar gamo tuoche. Yore ok beyo, omiyo kata seche ma giringo ma gilawo kata jokuoge to samoro movement ok dhi maber. Ot dwa nego wa, ot obam koso goyo wa kuma wabuoge onge. Mondo iyud nafas kamoro minyalo gere udi, minyalo tiye, minyalo loke onge. Wan gi ot kanu mukore. Ok wang'e ni orito campaign ma joma chielo mabiro timore nade, mabiro gere. Sani en gigni 3 nyaka numukre. Wanyalo weyo stall kwa umo, wayudo kalot, rombe ochamo, nyanya rombe ochamo, gigoyo stall piny opukore, mana sara mwayudo kaka joala. Kiwuotho e chiro ni te, miluoro e chiro, ibiro neno ka chiro lila ahinya, kendo takataka oket kama chiegni gi kama chiemo nitie. Mano osemiyowa problem kinde duto. Taka dhi miyo wanwang'o kipindupindu. Ging'en maler mar chiro lila ahinya. E wi mano Wacharita Kwe en gima goyo limtidi e alworano. Kata obedo ni obila timo kachero kinde ka kinde, to timbe mag kuo pod onya e chirono, gino magitudo kod mudho mandiwa mokwako chiro maholo. Chiro ni oduong', o compete ga ero. To waonge kata security nikech poor management. Pok ogere mondo ket gate nitiere kacha, gin gate momukore, onge gima konyowa gode e chiro ka. Bing ni pok ogere paro ni momiyo security no onge. Floodlights wan gi achiel mantie chuny chiro ni eni. So sasa ma stimo lal to en bende onge. Koro wana gi total darkness. Koro wanyalo mana kwayo ni kwa wanyalo yudo additional mag solar system to nyalo konyowa. Lweny ma kinde ka kinde bende muochga e chiro maolo ka joala laro kuonde uso manok, gino magilieko ni biro kaluwore gi telo maweth mar chirono. Jakom chiro waonge godo, koro mono siko dondore koni gi koni. Sama tungni ni e chiro, ohala no be ochung'. Ohala ochung', gik madonjo be koro onge. Nekech mon yanyore ayenje moko winjore yanyre. To wadwa ni mondo los wechego to kwane kiloso gi maber. Chiro en disorganized. Waonge gi jatelo nitie noyier, kata ka yiero nobedo gi chachni, waonge jatelo marieyo chiro bam. Omiyo waonge gi dongruok e chiro kaka johala. En koko kon gi koni, johala onge gi kwe. Nyocha wayiero, kendo yiero marwa kanotim, noyier jakom no poko mi thuolo mondo mi ochak tich. Kata ka weche tek kaka piny tekno, to nitie jalupne. Onego bed ni county government keto jalupne mondo endelea, mondo ng'ini to chiro dhi nang'o. Kwayo wa maduong' ne Tand County ma Kisumu, wagombo ni taka manie chiro kar rech mondo gole, okel container minyalo kopong' tigole kanyo titere kama chielo, mok en within the market. Kata obedo ni joala e chiro maholo kalo e midhiero mathoth mopogore kamano, geno to pod gin go ni Tend County ma Kisumu biro winjo ywakgi kendo bero chal mar chirono mapiyo kaka nyalore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Holo, Kisumu County. Ripod no ero mar Millicent Adhiambo bende makoro loronwa chendo ni mano mar ang'ich wel wachako romo kochopo sa 3 otieno wadhi bedo kodgi oimore kod chendo marwa mapile ka pile mano mar mine wacho kuma mine wacho kawuono wawuoyo gi miyo ma jahigni 92 iluongo ni Jael Mbogo osekale sirkande maromo 5 duto te. Waloso e wach mar ndhicho kanyakla kod lal gi nek mag Jo-Kenya. Pache en mane? Mago duto e chendo mar mine wacho sa 3 otieno. Warad kinde go nyinga Jael Yeta, jaloko marwa en Belinda Phillips.
WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Piga kupitia shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Chakre kit ngima joluo machon. Amiya gwatani, pod jaoda maduong'. Mondo lote mena. Nyaka e ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Karikinyo dhi nam. Wane kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ngima na ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mama fundi mwera. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Oimore nyakwara Mugajwang'. Wantiere e piny Siaya kama wakelo ni chieno mar 111. Kaka pile makelo ni chieno niendi en an James Rabale nyalo ng'one Kwansela Nyabu warga chieng'. An ka endi kod wenda ariyo. Boka nyaluongo gi ni welo kech gine ane ma wendo gi. Gine weg pacho. Adwa na goye kod gi mbaka matin. Inyalo chako gi miyo jopiny nyingi. Erokamano. An nyika giluongo ni Angelina Anyango. Onyuola kod ng'at moro na Lufredi Okoth. Nyajuok modak Malanga. Itok nyako gloko dak. Nabiro kakan makanyango. Atedo ni jaoda miluongo ni Pito Kech makarabuogi. Ma an chika kan. Makanyango. Erokamano. Toyin. An gayo nyinga iluongo ni Paula Imbangesa. Ngesa ka ur achaka kan makanyango to kadonji nyinga moro iluongo ni Imba piny sudo an jakwath ok tel mbele an Imba dhako nyuol puotho bare. Iwinjo ma Imba dhako nyuol nawuotho bare kendo iwinjo ka ong'isi maber ni en guda lego kakan kam gweng'wa wantie ni ma e piny Alego wan Alego e kaunti ma Siaya kama wuoye ka endi ma endi guda lego kakan to ma endi bende nyar wacho ni nyar nyajuok moti dalage kakan moti dalego kakan erokamano koro jomwan go ka gite yariyo gi koro onyaluongi magi jo kakan alego kakan ema watwa godo ka endi kendo wadwa ni wamiyi ler mar weche kako bedo koro gima timore en ni un uwegi ujo Sigweya madongo e piny Alego ka endi kendo un joma oyangi kaka jogo endo molonyo weche mag Sigweya. Inyalo miyo waler ni in Sigweya mama ichako karang'o? An Sigweya mara na chako higa 74. Dwe ne en mar 5 kane oramo rotho. Koro ne wadhi tero buru ema na chako Sigweya. Koro ne wagweyo to wago dodo to wamiel
Koro ne watero buru e aora moro nufuta. Bwadhi omo togo. Higa mar 74. Higa mar 74. Ane mana chake Sugweya. Nyaka chil kawuono mana kan gi nyathi achiel. Ili chako Sugweya kara? Ana chako Sugweya 85. Higa mar 85. Joma dongo gweyo ta benda lo ya puonjra. Sugweya en gimi puonjo. To okati juogi. Okati juogi. Kech Sugweya daki gwe kanine watu ni moro ko gweyo. Sugweya en gir juogi. En gir juogi. Ma en adiera Sugweya en gir juogi. Sugweya en gir juogi. Maka waru mono kuwe to Kenya gweyo. Okenya nikech kichako to dogi moko. An kaka rabala kama kawuono kata dawa kata kwara moro no kuguyo kata mino kata wuno moro. To koro ni gweyo tama. Ibo gweyo tilala. Bro la. Okibi kwano gik midwa ne wach kanyo. Okibi kwano. Wiwil gi moko. Erokamano. Erokamano ahinya. Bas koro kwa biro iri weche mag Sugweya gi endi igweyo kuonde mage. An anyalo gweyo kwa dhi Kaliel. Kamgo kwa Morotho. Tanyalo gweyo kata ka ng'ato tho e gweng'wa. Tanyalo gweyo kata kosola mwadhi wer kamoro. Sama dwa chako wer to nyaka gwe. Ana pani chwe mane gweyo kare mon be gwecho. Mon ema gweyo marach. Mano. To sama kore dhi kata ka oomi kamoro. Ere kaka weche gi osebedo. Ere gima Sugweya ni konyi godo. Sugweya ne ka wadhi kacha ting'eyo ni jokakan ayo biro. To ka en kama omae to ginyalo chula pesa kata gimiya gweno nikech nende gi oma. Mano. Dhiang' pokomi? Dhiang' to podi. Diel? Diel be podi. Gimiya gana gweno. Gu pesa minyalo miya katin to 500, samoro 200, samoro 100, samoro 50. Hamano. Koro mai kaka siro kindongo. Koro Sugweya osekonyi machana kum yore gi mag ndongo. Ino kosekonyi maromo nade? Osekonya nikech nyaka chak Sugweya no. Nyaka sani aneno kaka madhi moke. To ng'ato oseluonga. To wan ayud gima adhigo e ot. Osebedo kokonya. Higa 74 nyaka sani. Osebedo kokonya. Tieni yore mag chiemo mag nyithindo. Samoro nanga minyalo rwako. Samoro bende pesa moro minyalo bedo go ofuku. Ipono no ka ng'ato miyi ni ng'ane. Kinya dwa ni tera kuma kama. Kaw pesa kama. Oluongi odwa dhi ywago nyawande. Odwa dhi ywago nyawande to ng'ane tera. To idhi gweyo. Kata idhi wer. Kamano. Samoro Sugweya bedo matek nikech Sugweya nindi awinjo ka en gimoro ma ifula e nying ng'at ma ng'amonindo ni, ng'amotho ni. Ng'amotho ok inyal fulo nyinge. Igweyo mana mari ming'eyo cha. Kore king'eyo. Mok idhi ni koro ng'ane otho kama chalo kama koro kidhi kucho nikech gima achanda ito kare mikidhi gweyo ni idhi gweyo kama ng'ato othoyo. Indiko ni nying ng'ani mang'isi ni ne en ng'ama ne kite ber ne kiango tema ng'o magi anapa ni ndiko ni kodi chal ng'ama were. In kidhi gweyo kaka wan e piny mar Kakan karwa iluongo ni Kamuga. Kori wacho ni jo Kamugi chose donjo, jo Kamugi cha biro. Dhuga muru kombe ni jo Kamuga osechopo. Mano. Kaka wacho. Koro mano karwa koro oyara maler no wan jo Kamuga. Ma igweyo mana gigi? Wagweyo mana thurwa. Moki gwegi mondiki ni? Agweya ana gine kwano mawich. Okagwe no ndikna. Kata narangi buk ni akagweyo. Agweya gima ni wiya. Bende seche moko sechopo ni ma Sugweya no ne onge pachi. To ichugo mana Sugweya kaka donjo no teka ichugo Sugweya manyie. Teka chugo manyie teka kadhiga. Emo miye wacho ni juogi. Mano. Erokamano. In igweyo kuonde mage? Anagweyo kuonde ma wadhiye. Gweya ni kwa bet kata koro waluoro wadhi pimo wach. Wabedo kwa gweyo. Oro kata wadhi liel. Koro nitie gima ni gweyo. To Sugweya be ni inyalo gweyi kod timbe ni ka timbe ni richo. Tigweyi. Koro wang'isi no gweyi mondi ilok pachi.
Magi sigwene ne na geta moro be. Ne na geta moro. Igeto godo ngato. Sigwe mon magwe kamoro. Pek sero nyala gwen kieni kiko. Pek sero nyala gwen kieni kiko. Wira ne matin. Wira ne moko no wacho na pana kala kuro rach ke or ko se seru nyari. Onge ko nyalo kunyi. Wira ne wachi wira ne gino matin. Pek sero nyala gwen kieni kiko. Nyala gwen kieni kiko bana wira sero nyala gwen kieni kiko. Nyala gwen kieni kiko. Mano, uno ponjo jomoko. Nyala gwen kani sero kodi boring batendi chemo ko tagor. Koro kin gik bune kelo sida. Koro ne oweyo ko bet. Tageta machalo kamane dongo bidhiro mage museyude. Onge nga mosego uka moro. Okogo wakendo ponjo ji. Onge nga mosego uka moto maduke tageta ma ajo ka wach dino chwoya. Ko luongo nyinge. Ko luongo nyinge. Okiro nyinge ato. Kilo nyinge ne ko wacho ni ngane oyoya. Nyanja widwanja oka kusoli buda nyanja doji dala ni ket nyanja widwanja oka nyanja widwanja oka ai kendo kan mabedo piny jodongo machon e riek mano gik moko ne gitimo massage imineno sanini gonyo ng'ato dak chung dak tiende achiel botimni nikech ok massage kata mon ka dhok odonji dala apala igeng'o dhiang' igeng'o mondo ogeng'gi mon ne simo massage gi rieko massage kine ka sani en pesa kendo pesa mang'eny chuth koro duto mago ne gik mon mang'ono ber pesa mang'eny chuth en pesa mang'eny koro gik marabala gik wasi wuode ga chieng' ineno nyamariti adhiambo to kupakigo koro momi wacho ni juogi achieng' imo koro iye wanga na dhiambo indak pakiga koro bende mano talanta ma jomoko wacho na hau jomoko wacho ni en juogi jomoko wacho ni en roho moko wacho ni en hweny luongi mopogre to gin achiel luongi mopogre gwasur ga chieng' en adiera koro mage gik mineno katimre koro giyone massage inyalo tim makmana dhano koro kudwa timo massage kendo jandigano mano timo massage yore te echirimbo kuchung' manyiso ni ber sigweya en ni sigweya ne puonjo ji aeto kendo ni iluongo dholuo wacho ni rie dendi ne yor riedo dendi kisame korego kigwe chane to kudende leche dendi mana ojony sani tini ng'eni ti mondo mi rie dendi ichula giwacho ni gidhi gimiluongo ni gym ne en puonjro en gym koro kidhi kanyo to ichulo mondo mi rie sani to chon cha to sigweya ne iringo tigweyo to dendi jakore to dendi jare kamano to ina kare ai gimo ne entie kitano mielo salu ine miela mo wacho na in godumbu ni moro piny ochiek ng'ane oloso gimoro ji budha kanyo ji chiemo gonyo gimomiyo puonj tek nikech onge ng'ama yie ketho sechene kata seche ang'wen koyie budho kamoro koro kaka ji puonjre nikech seche moko koro momine kaka kijana matin nyalo mako tho to dere odhi otho onge kamba onindo ka wiye okwe ing'eni kindi chako nindo kini wasiwasi nindo tedi mage gik mane timre manyiso ni gik machon gi ne konyo nikech ne gichiwo thuolo mar puonjo rowere ka jomadongo bedo kodgi piny to giyudo puonj kanyo koro ne miyo kama ne nyathi dwa dhiye marach ma dimiyo dere cha koro onge osekech osepuonje mong'ise rach derruok oseng'ise ma koro ng'e maber ni ok onego bed nodere koro mage gik minindo ka wiyi okwe koro kaneno bed piny gibet gigo mbaka koro kidhindo ka wiyi okwe iyudo kamidhiga ara ne chon kata kane dhiang' oyang' i dala to wadhi chamo gimiluongo nagoko oting'o kuon owadwa nating'o kuon koro akimiwa ni mano pith biro bedo e lwetwa makata mineno gudu marwako ni mano chik luon nyiso ni joluon ohero dhok jaduong' nene mano tu dhiang' jaduong' nyaka bed gi dhiang' manene medo ndaloni mamare moni duol kacha mimadha mokogol kitamo jaduong' opong' bondisre tiane ne ondisre sani onge opong' busiane ndisre joti mang'ede gino lith mali joluo ywago piny koro wadwara ng'ani joluo opuonjre kech ng'eny ngaji ng'ato ol bukoro gero onge gimarach ka kech ni piny iger mako kata kinyono tiende adiera rach moro adier mane momiyo koro en puonj Pastor Kwarmo jomwa winjo niya sigweya ne en yor puonj ing'eyo ni ka gimoro nitie marach madhi nyime kind oganda
tiwinjo ka ni inyalo gwe wachno. Ka dipo ni ng'ato wuotho e yor achach gi nyar gweng', to josigweya nyalo gwe gima chalo kamano, kata ka liel otimore ma nyar gweng' notho, tiwinjo ka koro gigweyo sigweya machalo kamano, ni we wuoth modimbore, teme wuotho modimbore, wuotho gi nyigweng', inyalo kelo ajiema. Gik machalo kamago endo, ne gigweyo kaka yor siemo weche machalo kamagi. Mopogore gi mano, iwinjo ka giwacho ni ne sigweya gini, ne gin yore mag njayo del. Kisa miringo misejuri gi ng'wech chande, inja dendi kata ka sani iluongi ni gym, ni koro iwuok idhi chulo pesa. To gin chon, ne inyalo ringo aringa kamano endo e weche mag sigweya gi ichikori igweyo kamano. To dendi onjare kendo weche meki oduogo kare. Bas, waduogo mana bang' nyiri manok kata bang' dakika manok waduogo mana kaminjo wawego no endo. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mwajong sakresa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course! Hilo bwana! Chendro N. Thunda Kumar! Marakati nwaselo richani waduogo mana bang' dakika manok cha koro waduogo mana kama ne wawego cha ema koro wadhi kode nyime. In wuon ere gik masigweya osekonyigo. Wacho ni sigweya adier ne en yor puonj kendo nupuonjo godo oganda kokadho kuom sigweya. Sigweya ne en yo mane unjayo godo deu kadipo ni diri nyalo bedo nojony ma koro bende ok iti piyo kendo be ok ijony piyo nikech en yor rieyo del. To mapogore gi maendi, yor yuto be nitie yo ma sigweya osekonyi godo. Osekonya mang'eny. Kuonde mibudhe. Kadhi yoke. Akawo kado ng'acho ochako miya kata pesa. Okonya. Koro gineno gamna duogo ka ngamoyieg mor. Amoso chibo wach ni ng'ano mor mar adier. Ipo ka obar ni wi dhiang' kuma nudhiye. Samoro bende umi gine lep. Seche moko bende adhi ka ol. Ng'ato wacho ni madhi soda gi mkate. Achiemo. Amor. Imor makaka kore tim onge. Koro mo osekonya hama. Wechwe or ka nindo. Sabi otieno weche or ka nindo. Sabi otieno weche or ka nindo. Yawa nyathini rach weche. Jaduongi rach weche nyathi gotieno sabi. Weche nyathi gotieno. Otieno sabi chia. Weche nyathi gotieno. Mago gin puonj. Mano puonj. Kosebedi jaduong' okonde gidhi chiewo nyathini. Bende ka oro sendo sabi. Kike dhi kuno. Koro ng'ad wachno. Kikelo nugu tunga. Kiny ni penje kiny. Ka penj oseru. Kiny ni penje. Mago gik bune timre. Koro gin achiel kuom puonj manene jo wacho natimo go maber. Penj gotieno ka jomoko wacho ni nade. Kasa bicho oseromo idhi chiewo baba una. Mateni japuonj. In japuonj. Kuom sigweya mari ni endi ipuonjo oganda. Ipuonjo oganda. Koro wach ni dog mna ka odi. Kiny loso baba ukiny. Tapenji. Koro in sigweya ka wacho mani kadiponi idhi kama ni idhi gwendi poko los wi dhiang' kanyo mane gimiyudo onge pesa miyudo. Jomoko miya okago nengo. Koro bende abedo ka pecha yot. Okigo nengo nang'o? Koro ayudo mogo okago nengo. Ani kawa dabdhi. Ikinga. Amor. Ejo kawa kara timo gima ber. Apuonjo ji. Koro kanyo ne namor go mowuor. Be jomoko nitie mosebire iri kata ne yo moro ni ipuonj ji sigweya. Moko osebiro to gino ka ikodhi bo miya chini duogi. Be ji osebire iri ng'ato biro ini puonja sigweya. Maber. An gakta gi jo kwaya na ma ang'en man en gima timre. Da biro gi jo kwaya maga. In gi jo kwaya magi. An gi jo kwaya. Ma olo wer. Yawa olna uru wer un mana yawa lilo. Ola uru wer un mana yawa lilo. Un gi joma chalo kamano. Makata ang'eni gima
kamana etimre to da tingo nyaka peke. Ma dagoyo. To ng'amo bira ni koro rabalo biro ni puonje sigweya. Ba nyalo gweyo, bi nyalo puonja magwe. Ini ranga joturu. Ng'at miluongo no wadu, na miluongo ni yuori. To romi isigweya no. Ibendi gweya. To ka jogi cha onge dongo koro onyap. Jogi no ka onge ingen kata mna school. Ok no nyoli kinge ndiko to ni dhi bija puonje mondi. Puonji dia kinge. Minge ndiko Koro miyo kata mana mano. Bendi dhi adhiya. Bi nwang' mana ni opuonji bi ng'eyo. To koro ere gima inyalo nyiso jomatindo masani nikech jomatindo masani to luoro weche mag sigweya gi ginen mago jogi jomuti ineno. Ere gima inyalo nyiso jomatindo masani ma samoro chunye gombo weche mag sigweya gi to dinjo ka ng'ato wacho ni adwa gweyo to pod aluor. Nanengo be nagweyo ka to pod aluor. Inyalo nyisogi ang'o? An gima nyalo nyisogi mondwa masani matindo gi. Anyalo nyisogi ni gibed gi deye madongo ka wan gi. To nyalo puonjogi kaka gidak kata gi chuogi. Nikech nitie nyithindo sani ok bedi chuo. Nikech odonjo giromo gi dichuogni ka. To gikawre to kinyi to nyithene kendo to ruecha to Koro ana nyalo wacho ni gini gibed ka gimanyo mon madongo mondo puonjgi kaka gidak go chuo. To kaka gidak go mon gi madongo gi. Sama giwuotho gi mon madongo gi, biro nyisogi kata gik ma mon madongo gi timo. Mano e gima dawachi. Nende gima dawachi. Ang'o manyalo nyiso rowere masani ng'ato dwaro mondo gwe to chunye bende tek ok odwar donjo e sigweya. Ber mane ma in iwuon ine isenene sigweya ma inyalo nyiso ng'ama sani ni sigweya to ber e yo machalo kama imbe kidonje to ber. Osiepna moro nagweyo molo mwanda. Omolo mwanda buko to moto yien. Ya omolo John. Omolo yaye. Mwanda buko yo moto bomolo makapil. Eno timna kwado. Kudo kodum. Mwanda dum. Yo moto dum to mwanda bende dum. Buja go yien bwa nindo ke jala. Da winjo mala to molo. Obola winjo mala ti goda wor kwaringa. Ino ni rati na lakini molo no kwa ngono. Korona puonje ni molo. Omolo no donjo ni. Okwaya ngono. Aluongo nyinge ke ne wanindo ke. Yo moto yien. Bo wanindo ke. Wacho no kwayo. Mano wach malich manade. Mwanda dum to yo moto bende dum. Yien okodo gimoriembo gi kia. Wacho ni ofigidog. Chino dala no iro no kodungi. Okodung. Ayo molo wacho na ang'ona okong'e ni mwanda ta kanyo. Kana mwanda bogo. Yo moto yien. Kuna ito jogo ne wegine molo yawe kibo na gimaraj. Ma wach malich malade ura leo. Jogo ringo. Wasu worga chieng ni jogo no ringo. Wacho no kigidog. Yo ka obna ki. To ng'ato koro nikech ing'eni koro ayudo ka sigweya ni opogore matin gi kata wend nyatiti kata thum nikech en to koro wacho ni jugi kele to jugi be kelo thum adiera mana adiera ju kata thum bende kata wer gi mag thum ka jugi be kelo to koro maru ni pogore ni yani ni maru ni endi ok ndiknu gimo udwa wero ok ndikni gimidwa wero ok ndikni kech kuom wer tanyalo wacho ni an kwasi wadga chieng koro adwa pakora to koro wacho ni ndik ni nasomo kama na chako tij lendo ni kama chalo kama na timo magi ma koro kosendiki to koja thum werago to nokune kama runi endi onge kama indike iriki chieko ni tiwero mana gigi imbe nitie chieng moro mane idonjo kata dala moro kama endi ni idhi gweyo kanyo to oking'eyo mathoth ahinya kuom ng'ama onindo ni ng'ama thoni to sigweyo biro ni mane wito cheke gweyo michugo mana sano. Chiemo na gweyo man walo kanyo bara subuor wendo med makipenj ni chiew nadi nyathi maduong' kipenj wendo med ni chiew nadi malo ni chiew nadi kipenj mano ne on mang'e sira ni rach wendo med kipenj ni chiew nadi weche meri mapenj ya lego jowa ma wach malich manade
mago penjo miyo ok kigitem mago puonj mago ne puonj kech mano chira mano chira mano nyalo kelo chira maduong' nyalo kelo chira maduong' kendo mano kama kethruok osewuoke wuoka. Aya, koro kwa watieko chenro kata kwa tieko bathe koni en ni un kaka josira die gweng'ni jogni kaka josigweya un kaka josigweya di udong' mana kaka ubero ni mane wagweyo go moko setho lakini kwaya nato pod nitie to gikiasi gikonya mna olo wir go pek ndes no wer mo kanyo matin ndes no wer moro kanyo en icho kadodo to gore malicha ahinya jodongo go kombe awero kola wodo kelo kami wero jakom kola wero dodo to gore malicha ahinya jodongo go kombe awero kola wodo lo kami wero jakom dodo to gore malicha ahinya jodongo gorinda awero kola wodo kelo kami wero jakom awero kola wodo lo kami wero jakom. Koro bedwa beda piny ayiego awinjo kama duondi ler ma duondi lich in gol maler mokalo en ang'o un gi riwruok moro mar josigweya uonge riwruok en mana hera riwruok tu uonge godo. To ei piny owacho kata sirikal mar kaunti ma Siaya ka ote mane mudwa miyogi kaluwore kod weche mag sira ere yo ma uneno ka digi konyu godo mondo mi weche mag sira kitwa gi timbe wani mar sira kitwa gi timbe mar godudo ni mar dudu to gi mar wache sigweya ni kitwa gi timbe mar sigweya ni ere gima uneno ma sirikal mar kaunti ma Siaya ka onego bed ni timo kaka yor dongo weche mag sigweya? Gima aneno ni sirikal onego konywa go koro onego medwa mondo wamed ji to miwa odiechieng' ma wadhi kodo kacha to wawer to kwasewer bosepiegwa to bang'e koro gilosonwa hall marwa. To ita giwacho ana wacho gima timre sigweya ok ano chulo go ng'ato mak mana ni ka gihero gibe gidwaro wa gimiwa kamoro wabende wamor go ji sigweya ni inyalo ginene na ka ji ochokre ga wa ji ochokre abila wawacho ni wagwe puonjre gweyo ok igwer gi manjo njao ji igweyo gima riwo ji kamoro achiel mondo gibed kamoro achiel ai ka pachi bende richo ikwedi wabro gweyi kodi dog chien ke chiluor ke mano chal mwalandi tich ka tich nigi pek mane musewinjo e wach sigweya? An nyaka chak wer kata gi sigweya pok awinjo pek moro nuko kata kane jaod onindo to joga ma jokwayana nobiro boywora jaoda nonindo higa 98 to ne gibiro giywora adhi omo jaoda Nairobi aduoga nwango ka gigo kom piny kanyo gitedo na nyoyo gitwako na chai mane jomwa biro go ma koro naduoko ni giero kamano maonge sida moro amora ma oche mag go sigweya ni osekelo ni sida to onge to in an sigweya gi maneno sigweya kudwa kech irangi ka chiemo sigweya sama yieng tigweyo maber wuok maber to ka kecho nongno hewi protect te koro mane macho na pana kigiwe ja sigweya kiska koro kwatieko sigweya nang'o kech wadwa ni wang'e ni to pogruok mane mabede kind sigweya gi sira? Sigweya en hochuny ibende ka gimoro timre timor ka jowuo biro iwacho ni mano hera mano manene kelo sigweya kata sira nobedo ni ng'ani ajo biro
gibe gi yora koro mano nene kelo ka chunyi koro kwe ineg joweteu nikech ng'ama nigi sida jomoko nitie minyalo penji wach moro kowendo mawendo to gonyo gima timre joma sani ok penj wach penjo wach koro gimidhi atim watime hamar koro wang'ado rieko wachna owuok maber koro sigweyago kusira ji openjre. Mama Sigweya en ang'o? An Sigweya kaka ng'eye kane ng'ato tho e gweng' maduong' to ji biro gi dhok to gi joma go sira to gi jok magweyo ne wariembo tho to tinde ma Kristo odonjo piny ma tinde kita ng'at maduong'ie motho to Nyasaye ikaw chunye iket kama ber omiyo tinde tho ng'eny omiyo an kanyo to naneno ni Sigweya ne konyo nukwapi jawo ringi dala igo thocha igo tho makoni ni igo tho makoni ni chwado kita wi odni ng'atni otho nadi momiyo tho nene ok ng'eny an kadongo to naneno ga kata kadayo moro tho i gweng'wa to ne nyalo budho sana to tinde ji tho nyaka rahia mayom kata gik matin aneno sani rahia dere en mara rahia otimre nadi ni golo iye gi sijui timre nadi gi ne ongi to kwapwane wadongo gdayewa ne puonjowa kaka wadhi limbe ok ne wamuomre koro base koro majua ng'apa ni winjo Sigweya en yo mane wariembo godo tho en yo mane wawuone godo tho wariembo tho mondo tho kik chak dug negi e dala no endo winjo ka dani wacho maber kaendi ni kinde machon tho ne onge tho ne tin tho e moko mane bedo kaka weya kaka sani gi ne tin nikech ang'o nikech Sigweya ne igweyo kendo dhano gweyo kan gi tonge dhano gweyo kan gi arunge ka gilawo tho e dala ni gichwaro nyaka tado mane ng'ato tho cha to giting'o kut bende tho kowinjo kama to tho to mana ng'wej dala ni koro tho mondo tho oduogie tek gi tho ben ma jachieno chiko ite ni koro wake to bira bira to kuriembe samoro bo nyalo dhi adhiya apane kanyi winjo ne momiyo kata mana jodin riembo tho galam nikech kare tho ni endi winjo chiko ite karo winjo joma chon kare ne riembe gi Sigweya gi tonge kuode garunge ma giriemb tho ne miyo tho ne bedo matin e kinde gwendo ni sani koro tho medore nyaka nyithindo mathindo dere nyithindo mathindo kia timore nade ma tho e koro medore ameda pacho kaendi nikech ang'o ne wawe kitwa gi timbewa mag Sigweya thoth na donga rom gi nera mane kelo ni cheno mar wan kaka pile ina James Rabala inyalo ni Kwasi Rajabu warga chien. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the road.